Hallelujah. Fwanagi malo kama kinena. Perusha mkono kama unaniona. Fafua ya kataka sechwanyi. Kama nimekukwaza. Aneno. Na waona. Dongo wase chikore. Jesi tumeruka. Mimi sitaki kuruka. Ano kadwa chikora. Sitaki kuruka. Nataka ucheze. Bwana Yesu asifiwe. Kadwa mie. Sitaki kuangusha Kefa chini. Amelia, amesema na Mungu nne. Tunataka kusema Simba Ward Mary. Bwana Yesu asifiwe. Yesu na Simba, ngoja. Ni Yesu na Simba Ward Mary orito ya sechema wechetek ruotaringa goni chonga pin iumagi bombeni ine super power morito ya. Bwana Yesu asifiwe. Fundi wa mtambo, na unipe sauti kidogo. Hallelujah. Chezea Yesu. Najuu. Hey. Walalo. Oh, Sunny Bear. Hey. Yesu na Simba Ward Mary orito ya sechema wechete utaringa goni chonga pin iumagi bombeni ine super power morito ya. Hey. Yesu na Simba Ward Mary orito ya sechema wechete utaringa goni chonga pin iumagi bombeni ine super power morito ya. Ongeza sauti. Hey. Ane moro magendo kome ya Yesu. Amaro mono mitimo naga pako nyingi. Nikendo naga kitingo baore mimolpi. Kawono anatimo neno jeoginongo. Neine jalo maneno gonya kanotweya. Nigolo urama yando tamo kata nyonda. Walalo. Yesu na Simba Ward Mary orito ya sechema wechete utaringa goni chonga pin iumagi bombeni ine super power morito ya. Super power. Yesu na Simba Ward Mary orito ya sechema wechete utaringa goni chonga pin iumagi bombeni ine super power morito ya. Sunny Bear. Hey. Chezea Yesu. Pole sasa. Osiepa ya luongiga nyamireja. Ang'eiga ni jowija mwomo muga mwomo. Wanyalo deko to gimang'eyo biro chopo. Osamo chopo nyalo rwenyo jowasiki. Aworo woli jali chuma osani tura. Alwonge ono promise kipa kijana moja molosa. Walalo. Yesu na Simba Ward Mary orito ya sechema wechete utaringa goni chonga pin iumagi bombeni ine super power morito ya. Mwambia tena. Yesu na Simba Ward Mary orito ya sechema wechete utaringa goni chonga pin iumagi bombeni ine super power morito ya. Hey. Walalo ya Yesu. Awio kwa minani ya korobedi. Kia hiyo. Apenjinga ningeyo na deniyo wari. Kapoko ya nyibiro fwenyo ni poko wari. Awati nigi nyalo luongi nyinge duto. Seche moko ginyalo hangi gimiriambo. Ginyalo podo kata wiye nyimo ganda. Liyo kiber maloyo ruodhwa manegi yanyo siepayo. Yesu na Simba Ward Mary orito ya sechema wechete utaringa goni chonga pin
piny iuma gi bombeni ine super power. Hallelujah. Wajni Yesu super power. Yesu na Uniite Pauline Makodio. Bwana Rito ya. asifiwe. Mimi ni mkaaji wa Lakisama. Bwana asifiwe. Amen. Tunataka kukaribisha sister yetu. My good friend. An marwako ji. Kefa dwa ni rwak nyako ni giwer moro mondi. Ne kako idho nyaka ndege kobiro. Yes, mano osiepa an mang'e kama dwa kete. Amen. Nyaro nyango dong ing'eyo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Nani ako na microphone? This young man here, kuja. Magi nyithiwa mabiro maber. Koro sama ni jomoko wer no kigo keyboard. Kachako wer ni moko wer tichako go keyboard. Amen. Wadwaro kijende aina gi mondo ting ministry mar pak malo. Amen. Omiyo gin wamiyo gi first priority. Jo mose wer go mago iluongo tini luongo ni otegna e gini. Amen. Gin wanyalo duso ne gi matin lakini young men gi nyaka wamigi moro mokuoto. Adwani mondo ipak Nyasaye. Amen. Amen. Odwa wero life koso odwa wer gi gini. No. Kidhi e YouTube kacha timanyo Collins Obuya. Poko chope YouTube wer madwa wero wacho ni ngima mopandi. Amen. Amen. Ngima polo pandi.